Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano nikech okinyi machielo mar dwe mar dwe mar apar wik mokwongo e dweni, Nyasaye maduong' mar polo mar warruok Jehova nosetimo ng'wono. Yesu ochako omiya thuolo machielo mondo achak achopie e Lolwe TV ka mondo wachak wawich wachie weche moko mag Kristo. Okinyini Nyasaye mar warruok Jehova noketo weche moko matin ei chunya mondo wagoye mbaka. Bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye toke kwasewinjore kuom wach madhi somo. Akwayo kod muolo mar Kristo mondo ikawie thuoloni ibedie piny ilos winjo mondo wawinjre kuom wach ma Nyasaye oketo e chunya nikech in ma Ruoth omiyi thuolo mondo inena. Nyasaye no osebedo Nyasaye nyaka ne wabed ka wik mokalo Jumapil okinyi. Aseneno bat maduong' mar Nyasaye mar nyalo maduong' mar auma. Nyingena an Bishop Joseph Odindo ma wuod Oseme kakelo kit mikayi. Jehova otimona ng'wono achako abiro ka mondo mi ayalie wach kuom Yesu manotimona ng'wono mar warruok. Yiena mondo asom wach mondikie Muma bang'e walosi, bang'e walam Nyasaye. Adhi somo weche ariyo okinyi sani mondikie Muma. Adhi somo buk mar Jeremaya, bang'e adhi somo buk mar Isaya. Jeremaya somo 18 chako somo achiel. Anyalo some modhi matin, bang'e adhi somo buk mar Isaya. Chako somo achiel maluwo. Ruoth Nyasaye nowachona niya, Dhiyo e od jachwe agulni, kendo abiro miyi wechena kuno. Omiyo ne adhi mi, mi ayudo jachwe agulni e tichne. To e sa asaya mane gima odwaro chweyo ok owuok maber, to ne okawo lowono kendo olosogo gima chielo mana kaka ohero. Bang'e Ruoth Nyasaye nopenja niya, Donge un jo-Israel anyalo timonu mana gima jachwech timo gi lowo? Ng'euru ni unie tekona mana kaka lowo nie teko jachwech. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Kapo ni asiemo oganda moro kata piny moro ni abiro ketho kata tieko kata dhuolo gi lop tiende, to bang'e ogandano olokore moweyo timbene maricho, to an bende koro aloko parona kuom gima rach mane awacho ni abiro timo. To bende ka apo ni awacho ni abiro pidho kendo gero oganda moro, mi ogandano otimo richo kendo otamore rito chikna, to to nyaka alok parona kuom gima ber mane awacho ni natim. Buk mar Isaya 54 chako somo 4 kod 5 Muma luwo. Kik iluor kata kik chunyi nyosre, nikech ok iniyud wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane iyudo kapod itin, kendo ok inichak ipar chandruok mane ineno kane idong' chi liel, nimar Jachwechni e chwori, nyinge en Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto. Adier, Jawarni en Ng'ama Ler mar Israel, ma iluongo ni Nyasach piny ngima. Kul wi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye mar warruok. Erokamano Jehova kod okinyini. Erokamano Yesu nikech ikela ka kendo. Anie teko mar nyalo mar badi. Yesu Kristo ng'wononi mondo uma ka. Abiro ka kaka jatichni miseoro miketo wachni kuome. Erokamano Jehova nikech oganda Wuoro maler ma bende isemiyo ng'wono Jehova mondo obed piny mondo owinj wach mioro yago. Yesu bed koda, iti koda kaka gir tichni miseoro. Oganda ni bende akete lweti, chung' kodgi, umgi, timnegi ng'wono. Imigi winjo malach kuom wach miorago, mondo ng'ato ka ng'ato oyud resruok kuom wach mimiya okinyi sani e nying Yesu Kristo manogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye mar nyalo mar warruok erokamano. Nyasaye maduong'no, Jehova osetimo ng'wono, Jehova osetimo maber. Okinyi sani Ruoth ochako kela kendo. Ma en wik mokwongo mar dwe mar 10 ma kawuono ni en tarik 3 okinyi. Nyasaye maduong'no, Jehova marategono, Nyasaye mar nyalo, Jehova mar ng'wono, Yesu Ruodh warruok, jal mane ochweyo polo kod piny kod gik moko duto te manie iye, Jehova maduong'no osetimo ng'wono, Jehova ochako ora kendo kod wach ma Jehova noseketo e lewa. Omiyo okinyi sani Nyasaye no ni kod wach, en kod dwaro, en kod lengo kod ngima mar ng'ato kata kod dala mar ng'ato. Emomiyo Nyasaye oseora. Ruoth ok or ng'ato kayiem, kendo Jehova ok ket wach jatich wach e tich e lew jatichne kata e chuny jatichne kayiem nono. To pile ka pile Nyasaye ka ni kod dwaro kod ng'ato, kata ka Nyasaye ni kod dwaro kod gweng' moro kata kod piny moro, to Nyasaye jaoro jatichne kendo kawo wachne to okete e lew jatichne to ooro jalono. To mano emomiyo Kristo ora ka. Ok oseora ora, ok asebiro abira gi riekona kod kata kod pacha kod somba kata kod rieko mar nyuol. To asebiro nikech awinjo dwol mar Ruoth oseora godo. Ok abiro abiro e TV ka, bende ok en morna mondo inena, ok en morna mondo iwinja ka ok iyudo resruok. Omiyo kinyni Jehova oseora ka en kod dwaro kod ngimani. To emomiyo Nyasaye omiyi thuolo in ng'at maranga mondo mi iwinj wach ma Nyasaye oketo e chunya, iwinjo wach ma Kristo oketo e lewa, to kiloso winjo kendo iloso yie, to ang' niyud gik madongo ma Jehova osemiya wach mondo iyudi. Okinyi sani asomo weche ariyo mondiki e Muma. To mano e wach madwa naluw tir, mok abaro bada koracham kata baro korachich, to adwa naluwe tir, bang'e wabiro lamo Nyasaye toki. Asomo wach mondiki e buk mar Jeremaya, to Nyasaye loso gi kod Jeremaya ma wuod Elkia e, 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 e yo mar lek. To Nyasaye nyiso Jeremaya ma wuod Elkia niya, aa malo mondo idhi e od jachwech mar agulu, to kichopo kanyo to an Nyasaye abiro miyi wechena kanyo. Jeremaya ok nopingo, noa malo mondo odhi kama Jehova noore mondo owinj weche ma Jehova dwa miye, nikech Nyasaye okone niya, aa malo many od jachwech agulu, to kichopo kanyo to an Nyasaye abiro miyi wechena kuno. Jehova ne ni kod wach mano dwa nomi jatichne Jeremaya ma wuod Elkia mondo oterne jo-Juda kod jo-Israel. To Muma Maler wacho niya, Nyasaye owachone ni a malo in Jeremaya ma wuod Elkia, dhiyo e od jachwech mar agulu, to kichopo kanyo to an Nyasaye abiro miyi wachna kanyo. Amiyo nying Nyasaye mar nyalo maduong' erokamano. Jehova ma kani kod piny moro kod wach, Jehova ma ka ni kod gweng' moro kod wach, Jehova ma ka ni kod ng'ato kod wach, to oro jatichni to deliver that message. To kose deliver message no, to koro yiero ni e teko jalono, yiero ni e teko gweng'no, yiero ni e teko dalano. Ka Jehova oseoro jatichni, koro kok iyiero gima onego itim, kata kok iwinjo wach Nyasaye, to onge ng'at mibiro ywakne. Jehova ok kel masira kok osiemo ng'ato mokwongo. Jehova ok nyal kelo masira kok ooro jatichne mokwongo. To emomiyo Nyasaye koneno ka jo-Israel nie thagruok kendo giseweyo yore kata singruok kod chike mag Nyasaye, to owacho ne Elkia, owacho ne Jeremia ma wuod Elkia ni many od jachwech agulu to idhi kanyo to an Nyasaye biro miyi wechena kuro mondo idhi inyis jo-Juda gi jo-Israel mondo giwinj wachna. Ka gisewinjo to ng'at moyie mondo owinja mondo olokre to jalo noyudo resruok, jal modagi to bura nolo. Muma Maler wacho niya, Jeremaya nowuok to kochopo od jachwech agulu to mana kaka ing'eyo e piny Luo kata e gweng'u ing'e jachwech agulu en ng'at matiyo kod lwete to yudo ka jachwe agulu ochweyo agulu kod lwete Jehova pod oweye mondo one kaka jachwech tiyo kaka jachwe agulu tiyo kod lowo manie teko mar lwete Muma Maler wacho niya noneno kaka jachwe agulu chwecho noneno ka jachwe agulu kochweyo agulu marach to ochako wuoyo lobno to ochako chweyogo gima ber kaka en e wuon modwaro to koneno kosechwecho motieko agulu to neno ka agulu ok owuokne maber to ochako nywaso lobno to ochako losogo agulu machielo te ka Nyasaye manooro e Jeremaya hango go dwonde piny to penjo Jeremaya niya bende ineno gima jachwe agulu timo to Jeremaya dwoko ni ee aneno to Muma Maler wacho ni Nyasaye ang'o kono Jeremaya ni winjo Jeremaya kaka jachwe agulu ineno kaka tiyo okawo lowo to kete lwete to chweyo kod agulu to koneno kowuok marach to ochako ketho lobno to ochako chweyo gagulu machielo kaka en owuon emodwaro. E kaka un jo-Israel, un bende unie teko mar bada. Anyalo loso ng'ato kata jalo mosekethore mowuore ma piny ojwang'o ma piny ojaro ma piny iyanyo ma onge kod nying maber. Anyalo chako aloso jalono. Omiyo dhi e piny Israel kon jo-Israel niya, gin duto ginie teko mar bada. Anyalo losogi kendo ka giyie mondo giduog ira, ka giyie mondo gimak chikena. Muma maler wacho niya, Nyasaye okono Jeremia ni kasiemo piny moro, kane asiemo piny moro, nabiro ketho kendo abiro pudho, abiro ketho kendo abiro wuoyo. To eka pinyno olokore kuom timbe maricho manyo gitimo, ma giduogo ira an Nyasaye, to an bende aloko pacha mar timo gik maricho to atimo ne gik mabeyo. To Muma ler wacho niya, ochako kono Jeremia ni to ka bende asiemo piny moro, nabiro timo negi maber kendo abiro gwedhogi, abiro ting'ogi malo. To eka piny mapango mondo agwedhi olokore moweyo wachna, mochako donjo e timbe mag anjawo, kochayo wechena an Nyasaye, taloko pacha maketh gik mabeyo manapango nadwa timo. Mane Nyasaye maloso kuome kod okinyi. An bende okinyi Ruoth oora mondo akonyie dala moro, mondo omi dala moro okonyre, mondo omi dichuo moro okonyre. Jehova ora kod wach mondo akonyi in dhako, mondo akonyi in dichuo. Wan kod ji mang'eny manyose dagi weche Jehova. Nyasaye nyo nigi mipango maber mondo okony ng'ato kata mondo ores ng'ato, mondo oting' ng'ato malo kata mondo ogwedh ng'ato. Kata kamano, dhano nyo olokore kod weche Nyasaye, manyo gichayo wach miyalo, manyo gichayo wach mipuonjo, manyo gichayo wach mar Kristo. Omiyo Jehova nyo oloko pache piyo, moloko gik mabeyo manyo onego timne nyako, manyo oloko gik mabeyo monego timne dichuo. Nikech tim mar tamruok winjo wach Nyasaye, nikech tim mar chayo wach miyalo mar Kristo mar warruok. Jehova Muma Maler wacho niya, Nyasaye okono Jeremaya ni ka an Nyasaye kapango mondo ares dala moro, kapango mondo atimne dala moro maber, kapango mondo akony ng'ato, to eka jalni odonjo e tim mar anjawo, odagi winjo chikena, odagi rito wechena, to an Nyasaye aloko pacha. Okinyi sani wan kod ji mang'eny ma samoro Nyasaye noanegi malo, Jehova nyo timonegi ng'wono. Kata kamano, nyo giwilo wach e wuoth nikech wuoth rabora, weche moko nyo ogajogi ma giloko wach ma nyo giwinjo, ma nyo gidonjo e timbe mag anjawo, ma gichayo weche miyalo, ma gichayo wach Nyasaye, gidonjo e timbe mag anjawo, gidonjo e timbe mag anjawo, giwuotho kod timbe mag anjawo. Kata ka giwuotho, kata timbegi ok mor Nyasaye, timbegi ok mi Nyasaye duong'. Omiyo Jehova nyo loko paro. Nyasachwa Muma Maler wacho niya, okono Jeremaya ma wuod Helekia niya, an Nyasaye kapango mondo atim ne ng'ato maber, to eka jalni oloko paro mochaya, modagi winjo wachna, to an Nyasaye aloko pacha mar timone maber, to atimone marach. To ka napango bende nonego atim ne ng'ato maber, to eka jalni olokore moduogo ira an Nyasaye, to anyalo loko pacha mar timone marach to atimone gik gik mabeyo. An bende okinyi sani ang'eyo ni ji mang'eny e ywak. Jehova oseora ka ni nitiere Nyasaye madwaro mondo ng'ato obi ire. Kata ka Jehova ne ojwang'i ma ng'ato osepenjore ni an Nyasaye oweya, onge gima ber maneno, an Jehova osejwang'o dalana. Wan kod gwenge mang'eny kata delni mang'eny ma Jehova ne obolo gik mabeyo minyalo ne dala onge, to Nyasaye ora kod wach ni ka dala olokore kawuono, ma dala oduogo ir Nyasaye ma nochweyo piny kod polo. Iluongo Yesu ratego ruodh olweny, jal ma nochweyo piny, Nyasaye maratego marahuma. Ka ng'ato oduogo ire kawuono, obed dala ma ji ochayo, obed dala ma ji ojwang'o, obed dala ma ji charo, ka ng'ato paro kuom Nyasaye kawuono ma dalo ni oduogo ir Nyasaye. Iwinjo mama, kata ka un okinyi sani wan kod delni mang'eny ma nyithindo donjo e timbe mag anjawo nikech Nyasaye ne owuok e dala. Nyiri onge madhi tedo, mine chwo onge makendo, omera dala nodong' dala nokwamo. To eka Nyasaye ora niya, ka ng'ato paro kuom Nyasaye ma dala oduogo ir Nyasaye, giparo kuom Nyasaye mar nyalo, Nyasaye maratego, jal marahuma. Ma ng'ato wacho kod chunye niya, an abiro duogo ir Nyasaye mondo Nyasaye ochak oana malo. Nyasaye nitie kod okinyi sani. Apako Nyasache Muma, jal moseora kod wachne mondo ng'ato ochak oduog ire nyadichiel kendo. Wan gi Nyasaye ma jalimbe, jal manyalo loko pache kendo, ma kata kanyo obolo dala. Omiyo ka ji osetemo kod rieko mag piny kod rieko mar somo, a rieko mag somo kosekelo dwoko, wan kod Nyasaye moting'o dwoko e lwete. Kata okinyi sani onge gima tek mosetamo Nyasachwa. Gima osetimore en ni ji nyochayo wach Nyasaye, ji nyojaro wach miyalo, ma kone ka ng'ato yalo kaka yalo kamani to giparo ni nyalo onge tich. Emomiyo ting'o muma wuotho godo. Ji mang'eny osechayo ji mowar, ji mang'eny osechayo joyalo, ji mang'eny osechayo jopuonj mar wach Nyasaye. Ka gineno ka ji kadho to gineno ka jok ma ofuwo, ka jok moran maonge gima timo. Wan gi Nyasaye ma ka ng'ato duogo ire mowacho na adiera, nyachayo wach moyal, nyachayo wach mipuonjo, nyachayo wach Kristo. To kawuono kod okinyi adwa naduog ir Nyasaye kendo mondo Nyasaye ochak otimna ng'wono. Wan kod ji mang'eny, Jehova nitie ma kata okinyi sani Jehova nyalo losi. Muma maler wacho niya, Jehova gokono Jeremaya ni dong' ineno kaka jachwech mar agulu ni kod teko kuom lowo manie lwete, e kaka un jo-Israel an kod teko kuomu nikech unie lweta. An bende abiro kod okinyi, wan kod keny mang'eny ma samoro keny kanyo okethore. Dhako nyowuok odhi ka juoga mondo jajuoga olosne dichuo mondo hera mane nitie odhi koduog kendo. Wiye nyowil ni nitie jal ma nyochweyo dichuogno. Kawuono kod okinyi omera dak iwinja, kata churi okethore odonjo e chode, chode ochakre Jumapil to nyaka Jumapil. Kawuono kod okinyi nitiere Nyasaye minyalo duoko ne churino. Churino nie lwet Nyasaye. Duoko ne jalo jachwechni. Nitie jalo mane ochweyo dichuo, nitie jalo mane ochweye. Kata wiye tek mokawo kito mar dayogi, kata wiye tek mokawo kido mar kwargi, nitiere Nyasaye mok onyalo loyo. Jal mane ochweye, jal mane kod teko kuome, jal miduoko ne churino, to churino Nyasaye loso to obedo dichuo mane ero, dichuo mane dwaro, lekni kaka nobedo mane iyudo dichuo kaka nidwaro, kaka noluongi ani oluongi sweetheart. Jehova nyalo losi kendo. In emisetamori mondo idwok ng'ano ir jachwechni, in emisetamori mondo idwok ng'ano kuom jal mane ochwe, jal mane omiyo obed e piny ka. Iwinjo dichuo, in bende dhako, Jehova no nitie, Nyasaye maratego marahuma no, en ema en kod teko nyaka kuom chiegino. Jehova no nitie, wan kod chuo mang'eny ma bende kanyo mondegi odonjo e timbe mag anjawo, chuo bende oseting'o mondegi motero kuom ajuoga, moko nyoting'o lewni, chuo bende nyoting'o lewni, mon bende nyoting'o lewni, odhigo kuom ajuoga mondo olosnegi mondegi, jomoko bende nyodhi mondo olosnegi chuogi. Kata kamano, e ka weche nyo obedo marachie moloyo. Kawuono kod okinyi, Muma maler wacho niya, Nyasaye okono Jeremaya ma wuod Helekia ni neno kaka jachwech agulu ni kod teko kuom lowo manie lwete kochweyo agulu, e kaka un bende unie tekona. Anyalo loso ng'ato mosekethore, anyalo loso dala mosewuo, ma ji osenyiero, ma ji osechayo. Kawuono kod okinyi atemo wacho ang'o? Ni nitiere Nyasaye, jatelo mar oganda lweny, Yesu ma ja-Galili. Iwinjo dichuo mama, kata isekethori, omiyo ji ochayi, ji ojari. Nitie Nyasaye manyalo losi kendo, matimni ng'wono kendo. Iwinjo nyako, kata nyitonyo donjo timbe mag anjawo, omiyo kama ibetie ngimani okethore, ionge kod geno manyien, nikech kirango ngimani to onge gima ber mineno, nikech ngimani okethore, nikech timbe mag anjawo mane donje. Kawuono kod okinyi nitie Nyasaye ma ka ng'ato biro ire to Jehova mane ochweyino Nyasaye nyalo chako losi kendo. Wan kod ji mang'eny ma jachien nyo banjo suchgi ma kirange to chalo gari moyudo dent. Nitie Nyasaye manyalo losi. Ji mang'eny osetimore, ji mang'eny osedhi kuom jok mane ok ochweyo dhano, omiyo jogo nyo temo. Kata kamano ka dhano nyo obedo marachie moloyo. Iwinjo mama kata daleni no osekethore, ji osewuo, ji nitiere mon kod chuo ma kanyo neno delnigi kokethore osewuore, to jomoko nyo kawo dhok modhigo ka juoke mondo olosnegi dala. Iwinjo ni nitie ng'ato manyalo loso daleni no mama, nitiere Yesu Kristo, Hosana ja Galili, amina ma ja Nazareth. Iluongo Nyasaye marahuma, japuonjna nitie, onyalo loso dala ma ji osenyiero, ma ji osechayo. Apako Yesu Kristo, duong' mondo odogne warruok. Nyasaye mar nyalo marahuma, Hosana ma ja Galili. Iluongo Yesu ma ja Nazareth, osiep Lazaro ma ja Bethania, osiep Blas Maria God Maritha Mabako. Iluongo Yesu jal ma wang'e dongo, jal ma wang'e otimo thole, ma gima pondo ne onge. Iwinjo kata gima omako dalani, kata gima omako nyithindi, omiyo nyithindi ocha, gitiyo tije modong', gitiyo tije mocha, gitiyo tije matek. Nitiere Nyasaye manyalo loko ngima ng'ato afucha, manyalo loko dalani afucha. Omera gima isedhiye, kuma isedhiye marach, jogo ok nyal miyi geno. Nitiere Nyasaye mar nyalo, jal mane ochweyo polo kod piny, jal maneno gik mopondo ma dhano ok nyalo neno. Kata kanyo oketho dalani kod ajuoke mag gweng'u, nitiere Nyasaye maratego, jal ma bade otimo teko. Buk mar Isaya 59 wacho niya, an Nyasaye ma bade ok ochiek, an Nyasaye ma iti ok odino. Jehova nyalo resi, Jehova nyalo pudhi oko. Nyasaye maratego nogo en kod teko, en kod nyalo mar timo ne ng'ato ng'wono. Kata okinyi sani inyalo chomo Nyasaye mar warruok mar tego, inyalo chomo Nyasaye jalo moting'o ng'wono e lwete. Kata ji ochayo ngimani nikech gima ber minyalo neno onge, wan kod jal manyalo losi, jachwechni nitie, en kod teko. Okono Jeremaya ma wuod Elekia niya, an Ruoth Nyasaye, an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Ka awacho ni adwa gwedho ng'ato, to eka odonjo e timbe mag anjawo. Wan kod ji mang'eny ma nyo Nyasaye osepango mondo oting'gi malo. Wan kod chwo mang'eny ma Jehova nyo osepango mondo otimnegi ng'wono. Kata kamano, nyo gidonjo e timbe mag anjawo, nyo gidonjo e timbe maricho, nyo gidonjo e timbe mag chayo Nyasaye. Omiyo Jehova nyo loko pache. Nitiere Nyasaye maratego ma kiloko pachi kendo miduogo ir Nyasaye, to kata ka jopango gik maricho ne ngimani, Jehova nyalo loko pache kendo, onyalo loko ngimani afucha. Nitiere Nyasaye manyalo miyo ng'ato chance kendo. Wan gi Nyasaye mar another chance. Jehova nyalo miyi thuolo nyadichiel, Jehova nyalo miyi thuolo kendo. En Nyasaye mar thuolo mar ariyo, onyalo miyi thuolo nyadichiel mana kiduogo ire mifwenyo ni nitie Nyasaye mar polo maratego manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Jehova wacho ne Jeremaya ni kasiemo piny moro ma pinyno olokore kuoma moduogo ira an Nyasaye, to an bende aduogo ire taketho gik mana pango nadwa timo maricho, to kapango nadwa gwedho ng'ato, to eka ng'ato donjo e timbe mag anjawo, to giga te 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 aketho. Wan kod Nyasaye ma ng'ato nyalo duogo ire kendo, ma be nyalo duogo ir Nyasaye ma kata ka ji ochayi, Jehova nyalo loko ngimani. Inyalo duogo ir Nyasaye. Iwinjo nyathi matin, iwinjo nyathi ma nyako, wan kod Nyasaye maratego, jal maratego, jal mapok owel. Iluongo Yesu ma ja-Galili, Hosana ma ja-Nazareth, Jehova maduong' mar warruok. Iluongo Yesu Ruodh ng'wono, Jehova mopong' kod ng'wono e lwete. Onge gima osetamo Nyasaye. Kata okinyi sani awacho niya, ka ang' iduogo ir Nyasaye, to gik moko duto te miseneno ka ok nyalore, Jehova biro nyaloni okinyi. Kata ka ji oseloso ma ji owacho ni onge geno, wan kod Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel, jal manyalo duokoni geno kendo. Gima nyaka itim, nyaka ifweny kuom Nyasaye, nyaka iduog ir Kristo. Jehova no nitiere. Muma somo mar ariyo e buk mar Isaya 54, 4 kod 5 mowacho ni kik ibed maluor kendo chunyi kik nyosre nikech ok iniyud wich kuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowile kod wich kuot mane iyudo kapod itin, kendo ok inichak ipar chandruok mane ineno kane idong' chi liel, nimar jachwechni e chwori, nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Adier, jawarni en ng'at maler mar Israel. Iluonge ni Nyasaye mar piny ngima. Mano e jal madwaro mondo iyier kawuono. Ji wan kod ji mang'eny mosebedo kod luoro, to kawuono kod okinyi mowacho niya, na ka disebedo kod luoro, isedak e dalani kanyo kod luoro, isedak kiwuotho kod luoro, isetimo ohala kod luoro, isetiyo tiji mitiyo kod luoro. Muma maler wacho niya e buk mar Isaya 54, chako somo 5 koda somo 4 kod 5. Muma wacho niya, kik iluor, chunyi kik nyosra, nitiere Nyasaye ma ka ng'ato duogo ire, to kata ka iwuotho kod luoro, kata ka iwuotho kod chuny monyosore, to Nyasaye nyalo timo ni ng'wono kendo. Jehova nyalo loko ngimani afucha. Jehova nyalo ywe pi wang'i mama, kata ji ochayi e gweng'u nikech gima ber minyalo ne dalani onge, nikech nyithindi tiyo tich modong', omiyo ji ochayi nikech onge gima ber. Kata ji puonjo nyithindo ma kul nyodong' nono, omera ji onge gima ber minyalo neno, onge ohala mineno kuom uso dhogi manyi puonjo godo nyithindo. Wan kod kod ji mang'eny manyo uso nyaka lope. Omera koneno nyathine kaka thagore, nyathi odonjo e kong'o, nyathi mosomo manigi digri, mani kod certificate madongo, mani ot korango nyathine to samoro chunye nyosore, samoro wuotho kod luoro nikech gima timo nyathini ok ong'eyo. Wan kod jal manochwe nyathini no. Muma maler wacho niya, Nyasaye okono Jeremaya ni neno kaka jachwe agulu ni kod teko kod lowo manie lweti mochwe kod agulu, e kaka un bende dhano, un jo Israel, un kod an kod teko e kuomu nikech unie lweta. An kod Nyasaye ma kata dalini okethore, kata nyithindi okethore mama, omiyo samoro kiwuotho tiwuotho kod luoro, iwuotho ka chunyi onyosora nikech gik matimore ngimani ok iseng'eyo, gik matimore e odi pok ifwenyo. Wan kod Nyasaye mar nyalo, Osana Ruodh warruok, jal maratego, jal mar ono, en kende man kod teko. Nyasaye loso kod dho Isaya ma wuod Amos okone niya, koro chunyu kik onyosore kendo kik ubed kod luoro nikech ok iniyud wich kuot. Omera kata nyineno ka gima ichal ka gima idhi yudo wich kuot, wan kod Nyasaye manyalo goloni wich kuot oko. Kata nyochal ka gima ji ochayi, ji onyieri, omiyo nyi wuotho kod luoro. Wan kod Nyasaye manyalo golo chunye mag luoro to miyi chunye marachер. Wan kod Nyasaye manyalo golo ajara, manyalo golo wich kuot. Kata ji ojari, ji ochayi, Muma maler wacho niya, kik iluor, chunyi kik nyosre nikech ok iniyud wich kuot. Ndalo biro to en kawuono ni okinyi e wik mokwongo ni e jumapil mokwongo ni mar dwe mar apar ni ndalo biro ma wiyi nowilie kod wich kuot mane ineno kod thagruok mane ikadhe e kinde mane pod otin. Muma ler wacho niya, wiyi biro wil kod wich kuot mane neno kod thagruok mane ikadhe e kinde mane idong' chiol nikech Nyasaye nitie, jal mabiro timo ne ng'wono kod okinyi sani okinyi. Onego alamie kod ng'ato, jal mawinjo kosemako yie kuom Nyasaye, kuom wach maseyalo. Nitiere Nyasaye maratego, iluongo Yesu Ruodh ono, gima osetamo Nyasacha onge. Kata okinyi sani duto te nyalore kuome Kristo, kata okinyi sani gik duto te nyalore kuome, onge gima tek mapok onyalore kuom Nyasaye. Omera, kik chunyi nyosre, kik ibed moluor gi jachien, kik obuogi kod gik mineno kod wang'i. Wan kod Nyasaye manyalo timo ne ng'wono. Kata ni neno gik matek e kinde mane dongo, kata iseneno gik matek e kinde mane idong' chi liel mama, nitiere Nyasaye iluonge chuor mondo oliete, nitiere Nyasaye iluonge wuon nyithi kiye, nitiere Nyasaye, Nyasach jok modong', Nyasach jok mocha, Nyasaye mar jok mojar, en kod teko, onyalo timo ni ng'wono okinyi. Iluonge Yesu Ruodh ono, onge gima osetamogo. Onego alamie kod Nyasaye maduong' mawinjo kosalima, awinjo polo yawre, awinjo teko lor kuoma. Onego alamie kod ng'ato mondo Nyasache otimne ono. Nyasaye matiyone, jal moora ka, ok ora kayiem nono. Nitie gimomiyo ora mondo ng'ato oyudie geno, nitie gimomiyo ora mondo ng'ato oyudie dwaro mar chunye, nitie gimomiyo ora mondo ng'ato opudh oko e lagi chunje mag dala mag siko mag dhier mag mifwadhi. Nitiere Nyasaye moseora ka, ok ora kayiem nono, ok omiya wachne kayiem. Nitiere Nyasaye moseora ka mondo ogol ajari, mondo ogol achaya, mondo ogol dong' mar dala. Nitie Nyasaye mosea malo mondo olosi kenyni, mondo olosi chuori, mondo olosi chiegi, mondo olos nyithindi. Nyithindi nie lwete, chuori nie lwete, chiegi nie lwete. En ema en gi teko kod nyalo kuom duto te. Okinyi sani onego alam gi ng'ato. Ere kaka iwinjo? Bende iwinjo kiseloso yie mondo Nyasache otimne ng'wono? Winjo polo yawora, winjo teko mar polo, teko mar Kalvari, teko mar, mar remo oselor ka sani mondo otime ne ng'ato maber kuom jal moloso yie, kuom jal moloso winjo. Okinyi sani onego alam gi ng'ato. Iwinja mama, Muma maler wacho niya, ng'at ma dhi ir Nyasaye maduong' moloyo, jalo nyaka yie ni Nyasaye nitie, to en kod gik mabeyo momiyo joge. Kuom jogo madwaro Nyasaye, okinyi sani Jehova ni gik mabeyo mondo watimo ne ng'ato okinyi sani. Ere kaka iwinjo? Onego alam kodi Nyasaye kuom jal moseloso yie. Kinyalo go chongi piny michopi e TV Mulu TV, kinyalo go chongi piny kata ka in e osiptal, omera ma losna yie, nikech Nyasaye madwa oro. Muma maler wacho niya, waoro wachone to chango jotuo, to jochuo chango chutho. Kata ibedo gi midekre ma kama kama ininde, chunyi osenyosora, iwinjo ka chunyi ol, wan kod Nyasaye manyalo chungi malo. Yie koda mondo alam kodi Nyasaye mondo ine ono. Iluongo Nyasach ono, jal marategono. Obiro pudhi oko kata jochiende mag dala, obiro pudhi oko kata jochiende mag mier. Yie mondo alam kodi Nyasaye mondo Nyasache otimni maber. A Nyasaye ae, Wuoro maler erokamano, Osana ja Kalvari, Osana ja Nazareth, amina Ruodhi kedo. Erokamano babana, nikela TV ka. Ok ibiro abira, ok abiro abira Baba, ok abiro abira Nyasaye. Nine mani ora, iketo wachni e lewa, iketo wachni e chunya, nikech ogandani omiyo kinye sani. Ruodh Muma a malo, timnegi ng'wono ratego, gisewali, giseyieri. Ruodh kedo yaye, gimosetami onge, gimoseloyi gino pok onwa. Omiyo akwayi Ruodh kedo, jal manowara, jal manoora, osana in ema nyiwiroya. Jehova negi malo, timnegi ng'wono, luw wachni Nyasaye mondo wachni obed adiera. Erokamano Ruodha, nikech isewinja kendo isea malo mondo itim mondo nyingi man kod teko yud duong' mana kuom yie e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu erokamano. Nyasaye maduong' mar nyalo. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo. An jaseme kakelo kit mikayi. Oh, an wuod Bishop mosenindo, Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma jaseme kakelo kit mikayi kod mama na Elena Keyo ma nyaka Julu konya. Mama na Nyasaye ogwedhi ka in e piny Seme kanyo. Nyasacha ni oting'i malo nyaka Julu. Jehova otimni ng'wono pile. Nyasaye otimni maber e dalani kanyo. Jehova orit kothi. Erokamano kuom sepuonjo wach Nyasaye omiyo wadongo kwang'eyo wach ma koro abedo go e TV kaka yalo ni. Nyasaye omed chung' kodi mamana. Nyasaye ogwedho owadwa Maurice Odhiambo Odindo ma bende president mar Mana Ministries International. Nyasaye ogwedho owadwa bende Joseph Odindo ata kama Joseph Nyamondo ma bende tiyo tich Nyasaye kata iluongo ni Apostle Joseph Nyamondo. Nyasaye ogwedho owadwa Elkana Ochieng', Jehova oting'e malo. Nyasaye ogwedho John Okello, Jehova otimni maber, Nyasaye otimni ng'wono. Jehova ogwedhu, Jehova otimni maber, un duto te Nyasaye oting'ou malo. Erokamano nikech Nyasaye osetimona ng'wono. An Nairobi ka kama iluongo ni Kibera Olympic ema adakie, Olympic Estate, kanisa ni Kibera kama iluongo ni Katwekera. Ka in e Nairobi ka tinyalo dwaro mondo mi walos kodi e sime, ikoyo sime makadho kani mabiro somoni toke, lakini gikadho kanyo gi namba mar Safaricom kod Airtel igoyo, kik i flash. Jomoko nigi tabia mar flash simu, jomoko bende nigi tabia mar goyo flashback. Kik itim mano. Ka in kod wach midwa ni walami Nyasaye, imanyo credit tigoyo sime to walamo kodi Nyasaye to waneno teko mar Nyasaye. Ka chunyi gombo mondo ichokri kodwa kata okinyi sani, ka in town tikawo namba 8 railways, ka in ambassador tikawo namba 32 mabiro Kibera iloro Olympic tigoyo sime to wakawi to walamo kodi Nyasaye. Ka in gi wach midwa ni walami Nyasaye tigoyo sime, bang'e wabiro rado kodi. Kisani adonjo e kanisa, kik igo sime sani, samoro igo sime to kabi kawo, but bang'e tibiro goyo sime. Sani kigoyo to nitie ng'at mabiro kawo to biro miyi direction. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Atiyo kod oduma machielo miluongo ni Mana Ministries International. Oduma ni konyo mine ma mond liete kod nyithindo ma nyithi kiye. Jehova osegwedho Mana Ministry e yore duto nikech gikonyo ji e gwenge mag Seme. Onge ng'ato ang'ata makia mana e piny mar Seme kod gwenge mokiewo kode. Mana Ministry konyo nyithi kiye to konyo mond liete. Ka idwaro mondo itudri kodgi YouTube imanyo Missions of Mana tiyudogi kanyo. Kidwaro Facebook en Mana Ministries International, Facebook Mana Ministries International, email en manaoffice@yahoo.com. Tindiko nigi barua tirado kodgi. Namba gi mar simu en 0718 930 182. An namba na mar simu en 0720 3160 52 0720 31 60 52. Namba mar Airtel en 0788 43 91 18 0788 43 91 18. Nyaka Jumapili manyien wanarade Lolwe TV ka kwachako walero weche mag Kristo ketelewa. Shalom. Amen. Waiting.